Nikech ang'o? Mano e Koso gima ok nyi odonje? Jafwambo moro nyo openjowa ni gima onego koro watim ma wembe nywa yie kod parono. Ni kapo ni wabro timo nonro moro, to wang' ni ka koro ng'ato omiyo ng'ato alama moro to penji ni timiye nikech ang'o mondo mi wamiu reasons go. Nikech ok anyal mana miyi i tawacho mana ni amiyi amiya. Onego iwach ni amiyi nikech ma gi ma gi ma. E, mano nye ng'ukruok e timo nonro ma nyo watimo nikech nyeche en mana gine swali achiel to nyo waonge follow up. Koro follow up ema wabro timo mondo mi wabede ni wanyalo siro alama gi ni ang'o miyo wamiyi kama nikech moko watimoga kamano ma to nye obedo gi ng'ukruok ni nye ok waketo penjo gimomiyo imiyo ng'ato alamano. Bende kopogore gi mano Nyakoro Mgajwang', kapok wadonjo kata mana e nonro mamoko, bende in thuolo mano mar oronwa ote, abiro bedo kasomo ote ma kamago e yamo achiel kachiel kapok oromo kanyo saa 2 mar okinyi. Par ni ote ma kamago inyalo chwalonwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Bende wabiro ni achiel kachiel e mbui magwa mag oganda, mbui mar Facebook, YouTube, kanyakla kod mano mar X. Inyalo oro ote magi, in be inyiswa pachi kotenore kod nonro mar Infotrack ni. Koro wan be watimo anena nonro mano mar Ramogi TV. Infotrack nochiwo nonro margi. In be koro inyiswa nonro, in jatend piny Kenya dimiyi adi, jalupne dimiyi adi, kata mana inyalo ungo paro. Ahinya ahinya kotenore kod paro kata mana nonro ma bende Infotrack nochiwo odiochieng' manyoro. Geno mara nisebedo kineno moko kuomgi e wang' jowi kanyo. Jovin bende kotenore kod weche mag telo, aneno ka oganda bende nupenjo dwaro mano mar ogai mar Azimio mar dwaro dhi laro kom mano mar AUC. Aneno ka kwan atamalo 81 ma bende nudayo dhoggi nosiro dwaro ma kamano. Kata kamano nitiere kwan atamalo 16 mawacho ni ok gisiro dwaro mano mar ogai mar Azimio mar dhi laro kom mano mar AUC. E paro nyocha waseneno ka jatelo mar Azimio moluor Raila Odinga nigi gombo kendo ok en gombo ma mare owuon, en gombo ma piny emogole, jopiny Kenya emogole kachwale mondo mi odhi otem bedo jakom mar Afrika, e piny mar Afrika mangima. To pachwa nye paro ni to jo Kenya gimotimore ni bende di gisir, to adier nyo waneno ka gisiro nikech kiseyudo atamalo 81 masiri mana 18 gin 16 mok sirgi samoro chunygi bro neno ni kapo ni baba odhi kocha to baba bro wegi kiye. Koro mano emomiyo Ok gisir dwaro ok gisir ma kamano. dwarono. To be nyo awuoro ka hadho wach ni sirni nye ong'eny koa e piny mar Nairobi ka kendo ong'eny luwo ng'eny mare kendo nye owuok e hoho mar Okak ma nye watemo mana chambwa ni to ang'o miyo johoho mar Okak ema dwa ni jaduong' odhiyo. To pachwa kaka jotim nonro nye watemo nono kata nye watemo fwayo ni samoro chunygi ng'iyo ni ka giunge mkono gima ng'iyo ni wato ok wago ombulu kata jo Kenya ok bi go ombulu mondo oyiere. Ombulu ibro go mana gi ng'ato achiel ma en ker mar piny ka pinje duto te mayiere kuom gi dhano 44 go. Ker ka ker ema bro go ombulu kata ng'at mo ochu, gin magigo ombulu. To adier ka piny osesiayi ni mondo idhiyo to jopiny nitie bang'i. Koro chal ka gima giseneno adier ni ber ka migosi Raila nyalo telo ne piny mar Afrika kaluwore gi hembko ma en go kata huma